E mago motenre kod paro mar chik nyakwar Mgajwang' 37% mar budget ma ichano som chieng' tich ang'wen juma manyien en mar chulo gope kamano. En ranyisi mar osigo machulo gope ma sirikand Kenya Kwanza nitiere godo e bajedni ma okwongo. Mana ka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa pek mar chulo gope koro keto chenro mag dongruok kamarach mokalo ka bende choko mag osuru ma piny owacho geto pod nyalo bare kaluwore kod chal mar ochumi e kindeni. Karibuni. Ei Kiroma jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u biro wuok godo oko chieng' tich ang'wen. Bajet ochan mar siling trilion 4 gi bilion 400. Siling trilion 1 gi bilion 500 ochan ne chulo chenro mag tayo piny owacho kaka chulo osara. Siling bilion 718 en mar timo chenro mag dongruok, ka chulo jogo mosedhi yueyo mar bang' tich, kaachiel kod chulo gope kata CFS dhi kawo siling trilion 1 gi bilion 800. Piny owacho mag counties bende okedne gi thenge siling bilion 385 gi milion 400. Kama e bajet mokwongo mar tend piny Kenya ma itayo kod duond bura mar Kenya Kwanza. Pek mag hola osemienjo kama chiegni 37% mag bajet no dhi lal e chulo gope. Kenya oketo thenge siling trilion 1 gi bilion 625 mar chulo gope ma onego ochul e hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Siling bilion 850 en mar duoko hola mane okaw, to siling bilion 775 en mana ma ichulogo nyinyo ma ojuog ewi gopego. Kamiti mar od bura ma ochung' ne bajet ne ondiko e ripodgi mar bajet ni chudo mag gope dhi medore kod 13.6%, kama nyinyo ma ichulo ne gope ma okaw e bengi ma thurka kende dhi medore kod siling bilion 90 gi milion 800. Nyinyo ma Kenya chulo e gope ma okaw kowuok e pinje maoko bende omedore kod siling bilion 8 gi milion 400. Ka opim kod choko mar osuru ma igeno ni nyalo nyuolo siling trilion 2 gi bilion 500, ma tiende ni kuom siling 10 ka siling 10 ma KRA dhi choko kuom oganda, siling 6.3 dhi chulo gope. Kamano koro weyo mana siling 2 kende chenro mag dongruok. Kamiti mar bajet bende wacho ni kata choko ma kamano be nyalo bare nikech pek mar ochumi ma oganda kalo e sani. Thoth gopego bende ichulo kod dola mar Amerka ma osemedo bedo mapek ka opim kod siling mar Kenya, kama sani dola 1 mar Amerka en chiegni siling 140 mag siling mar Kenya. Kamano bende nyalo medo ne Kenya pek mar chulo gopego. Moko kuom yore ma piny owacho chano choko godo osuru kaka medo osuru ewi nengo modhi nyamburko, kawo 3% ewi osach jogo matiyo, kod medo osuru ewi moko kuom mwandu, bende nyalo thiro yuto mag oganda, mathir choko mag osuru ma piny owacho geto chulo go gope ma oket e bajet ma higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.